Asante. Asante. Fadhili zako za milele. Asante. Kwa huruma zako tena mapenzi yako ya milele. Ili chama milele deungi. Carmilele kanyo. Milele kanyo. Mirito. Nikech moko go ok ni akiagi tawinjo ko wero to timre kama anya wacho manini. Nyawacho. Iseda nyalo wacho mos. Mukalo ma kaka mok dhigi rhythm. In nyaka ni. Ndugu. Kweli koda. Intie sawa? Turu ni kanya. In sawa? I'm sawa. Yikuri na second service. Very ready. Wantie second service. Kendo waikore. Mundu wapak Nyasaye kajakla. Wagone Nyasaye erokamano. Donge weno bende wacho tunasema asante. Wagone Nyasaye erokamano kuom ng'wono mare, hera mare, kuom mago mosetimo, mago momedo timo kinde ka kinde. Wagone Nyasaye erokamano. Kata kinde mabende wachope, kata sama wachope. Nyasaye mwagone erokamano. Nikech koken to de okwa yudo thuolo machopo sama kama. Donge wagone Nyasaye erokamano. Wantiere second service. Kendo dhi bedo maber, wabedo kod twak. Wabro bedo kod jawer. Koro second service opoto kendo ber. Kendo ket credit e simo. Mondikri monde ywa etol. Igoye kod wambaka. Nitie joma penjo ga usiko kama ni brother Bernard. Watemo go nusimu to koro kaka wayudu. Koro kawuono un gi thuolo. Mar goyo simu. Kamano. Or nyathi odhi omni bamba. Ket credit e sime. Bedgi credit moro matine simbi kanyo mondo inyalo ywanwa tol. Wawuoyo kuom gima iluongo ni weyo ne ji. Weyo ne ng'ato, forgiveness gi dho wagunda, kata msamaha gi dho jomo olonyo swayo kaka yours truly kama iluongo ni msamaha. En mana ni DJ onge, otherwise de wakwaye mondo ketnwa e playlist. Nimewasame wote. Nimewasame wote. Nimewasame kutoka moyoni mwangu. Msamaha nogo mwadwa wuoyo kuome kawuono. To wapenjo ni how easy is it? There are two very three very key things. Number one, ka ng'ato timo ni marach, be en gima yot mondo iwene. Mano very key. Number two, ka iweyo ne ng'ato, be ochuno ni nyaka yiene mondo chako duoge ngimani. Kusanyalo weni awe hata koni wechta weni. So please songa ukisonganga, stay away. Is it godly? Because oka ngono ni to kanye wan BFFs to nyaka waduogo wabed BFFs. How easy is it to forgive? And kai ing'wono ne ng'ato, ochuno ni nyaka chako duoge ngimani. Koso onyalo songo akisonganga. Mago are a few things mo wadhi go mbaka. To wadwa ng'eyo in bende kanyo ang'o mano hinyi. Masamoro yudo ka samoro maybe ne weyo otami. Kata mane ohinyi to nokawi time mondi we, lakini ni finally ni weyo. Kata mano timi mani paro ni okinyal weyo to bende ni dogi weyo. Koro mago gik modwa ni mondo wawinji, wadwa ni mondo wawinji kawuono. To kior mana message kende, joma oro message nyalo ore 2:6 inyalo ore YouTube kacha wantiere live e Facebook, YouTube Ramogi TV, Facebook Ramogi TV. Inyalo oro nwa ote machuok bende e namba marwa mar ote machuok 2:6 Kata kamano kawuono bende namba mar sime oyawo ibro nene piny kanyo. Ka waduogo, ka watieko link ni oksani, ka watieko link ni ka waduogo to koro en sime, en message. Wasomo message wamako sime. Wasomo message wamako sime. Nyako kitu momako brother Bernard mako, nyako kitu momako. Koro en kamano nyaka sa uchiel maka itu koro wadhi kawe jawer. Wadhi bedo godo kacha do. Koro mane mach mawuoye msamaha. Msamaha. Forgiveness. Lere maber. Ang ne ji atol mondo ginyiswa giyaw chunygi. Ok ochuno nyaka iluong nying ng'ama notimo ni marach. Inyalo umo mano samoro kik iluongi. Kaka ndodo kanya luongo tanyalo wacho gima notimna. Mano hinya
kendo inyo chunya samoro kelo na chandruok moko bende ngimana nikech gino nikech ko gimoro nie chunyi kimako nitie moko bende koro chandruoge moko mabiro kod weche machalo kod mago donge gima no kelo gima chandruoge mabende no kelo ni to ka bende ni weyo to kapok iweyo inyalo nyiso ang'o momiyo pok iweyo mondo wang'adre rieko e chenro ni mar Injili Kalo ka watudo bende kod muma kendo walamo kanyakla mondo Nyasaye mondo konyo mondo gigo duto te ma samoro nitiere dhor chunywa ma pod wamako samoro timre mana kawuono gokinyi samoro kata samoro loso ne ma samoro yude simo moro kata ng'ato chwanyi tiwinjo ka gino dhi mi pek mang'eny mondo wang'adre rieko wakonyre paro to walam Nyasaye mondo miyo yaw chunywa mondo wagol mago duto te mabende wamako nikech Nyasaye be wenwa mana richowa kaka wawenjo matimo marach dong wawacho lamo mar ruoth wenwa richowa kaka wawenjo matimo marach to sama wacho kamano to pok aweyo ne ng'ato koro wacho ni to owacho kama to pok oweyo to awene nade koro wakonyre akonya to Nyasaye konyowa to walamo kanyakla mondo Nyasaye okonywa mathoth ahinya tek to walamo kinde ka kinde mondo Nyasaye okonyo mago duto wabro wacho mana kaka brother Bernard osewacho bang' kinde machuok ka kamano to warwako we second service brother Bernard wamiyo wa form mana matin kanyo kaeto koro wa donje wach machielo mana bang' dakika matin Nyasaye mondo miyo telnwa kidieny mar ariyo ma chenro ni kata second service mondo wadhi nyime maber nyaka wachopo kanye giko mana kaka ne wachako gokinyi ma wachopo saa 3 kanyo gi bathe kendo sani koro wachako kendo wang'eyo ni wadhi nyime maber to waseluongo Nyasaye mondo miyo telnwa e kidieny ma bende wantie ni brother Bernard thuolo en mari mondo miwa chenro mag juma haya machiegni e chenro mag juma kokelni kod Bena wa Mafom chenro mag juma kediher mondo itudri kodwa in kod chenro madiher mondo miwa wer manyien chokruok chenro mag juma we alerni ni chenro mag juma en ang'o chenro mag juma ka wamiye gigo mowuok manyien e juma ni kata madhi timore e juma ma wadonje ni koro mano ting'o chokruoge madwa timore album launch oting'o function mora mora ma miyo nying Nyasaye malo minyalo dwaro mondo landni mago ka diher mondo imiwa titudori kodwa to nitiere gimatin ma ichulo e kambi kaeto ilando nigo to e chenro mag joma ka bende wamiyi wende manyien mowuok e juma ni wende manyien mowuok e juma ni ma bende ogol kod jowendwa mago to walando ni alanda nono ka in kod wer manyien mowuok in jawer inyalo tudori kodwa email marwa en injilikalo.rms@gmail.com injilikalo.rms@gmail.com SMS line marwa en 23600 mago e yore ma itudori godo kodwa haya wantiere kod wende manyien mowuok e juma ni wer mokwongo en wer mower ka kod Dorothy Nyarsaye Dorothy Nyarsaye wer iluongo ni Siraenda donge haya wawinjane Siraenda nyaka wamanya Rose George kod
Otot. Ginyiswa ni siraenda ni. Tiende nang'o donge. Doro Nyasaye nyaka bi nyiswa. Doro Nyasaye. Obio lernwa ni siraenda ni. Tiende nang'o. Awinjo ka gitiyo ga kode ahinya. Korgi kocha. Aya, song number 2. Song number 2 ilongo ni Penina. Kata kisomo sikul machalo mana some. Tinyalo wacho ni Penina Okoth. Ka isomo Penina tok donji kisomo kati som mana Masenogas mana somo Community Development Primary School. Penina to zi. Nice Penina. Yeah. Penina. Koro Penina ni gidoluo. Penina Okoth. Gidoluo. Musa Lemo mano wer kod Penina Okoth. Musa Lemo. Twende kazi. Amit mita nyamano Musa Lemo wer kod Penina Okoth koni no lamo Nyasaye e ka Nyasaye no baro na e diere in bende inyalo lemo kigike na makwar kama koro onge geno ni ngi koni onge tumaini inyalo lemo to Nyasaye nyalo baro ni nam e diere. Last song of the day kata wer ma wakelo ni mogi kod chieng' makawuono en wer mower kod Lilian Otieno. Lilian Otieno owero wer mamit kacha ahinya miluongo ni Wan Ka Ruoth. Wan Ka Ruoth by Lilian Otieno. Twende kazi. Amen. Hallelujah. I want ka. Atego wan ka. Wasebiro brother Bernard. Wasebiro ruoth wane nyimi. Chunywa opong' kod weche mang'eny. Kata mag mwamako e chunywa. Kamano. Wasebiro. Wan ka. Aya. Golgi e chunywa. Iwenwa richo wa ruoth. Timnwa ng'wono. Mano Lilian Otieno. Aber. Wero mamita ahinya kacha Wan Ka Ruoth. Wasebiro. Ai to ne wawinjo
maber gokinyi ni ng'ama odhi ringo odhi ir Nyasaye Yes, ok oyud wich kuot ok oyud wich kuot kiseringo idhi ir Nyasaye ok oyud wich kuot mano wer mamit ahinya. Bas mago ema ne wan godo odiochieng' ma kawuono e chenro mag juma. Ka diher mondo itudri kodwa injilikalo.rms@gmail.com e email marwa, SMS line marwa en 336 nono. Wantiere TikTok kacha kaka Injilikalo Ramogi TV, wantiere Facebook kaka Ramogi TV. Mago yore ma inyalo tudori godo kodwa. Mago ema ne wantiere godo odiochieng' ma kawuono e chenro mag Juma. Powered by Injilikalo. Brought to you by Bena Wamafom. Amen. Brother Bernard. Amen. Oh yes. Hey. Okay, watch. Migori kore nyaka gi Kano Katolo yote. Onge watch. But with a small taste of Mombasa like this. Kuna. Waka hiyo matin ka waduogo kod twak mana kaka wasewacho twak mabende wadhi bedo godo en mondo wang'e ka weyo ne ng'ato bende en gima yot to sama bende iweyo ne ng'ato bende wabro ng'eyo kata gima ber gigo mabeyo mabende biro kod weyo richo ne ng'ato kata ne ji wadwa ni mondo mi ket credit e simo ibi ywa itol mondo mi wang'e kata mbaka ma in godo ewi mano mabende notimni kata otimni kata samoro ine mitimo ne ng'ato ng'e kamano brother Bernard samoro in mitimo ne ng'ama chielo to samoro pok oweyo ni ti gombo mondo mi oweni koro samoro inyalo dwaro mondo ng'adni rieko ni titim nang'o nikech samoro isekwayo ng'uono isetimo kama aparo ni bende wacho ni jatich Nyasaye moro nyalo bedo on standby ma bende nyalo ywa tol tinyiso ni jatich Nyasaye mar kanisa ma kama igomo ni lam kodwa kata mondo mi ng'ade rieko ne ji mopogore ma bende bro wacho odiochieng' ma kawuono mano bang' dakika mana matin koro kik isud mabor chenro pod en Injilikalo weche mabeyo pod waiko ni e chenro ni donge brother Bernard kamano roda. Hallelujah. I want I take one car.
wanka wanka Nyasaye wanka Tieno luare piny wasebiro mondo walami Baba Neno rumonwa wasebiro mondo walami Ruodhwa Warwoko kethore wasebiro mondo walami Baba Warwoko kethore wasebiro mondo walami Ruodhwa Duoko tamore wasebiro mondo walami Baba Duoto pongo piny wasebiro mondo walami Ruodhwa Wasigu thianonwa wasebiro mondo walami Baba Nyasaye wanka wasebiro wanka Ratego wasebiro wanka wasebiro wanka wasebiro Ratego wuothe wi pi wasebiro wanka wasebiro wanka wasebiro Wosiep jomota wasebiro wanka Nyasaye wasebiro wanka wasebiro Nyasaye lijayo wasebiro wanka Nyasaye wasebiro wanka wasebiro Ochango jijude wasebiro wanka Wan bende changwa Nyasaye wasebiro wanka Erokamano Yesu Osiepwa wanka Temuno wanka Katego wanka Osiepwa wanka Wanka Wande temuno wangu wanorabi Amen. Wanka Nyasacho wasebiro mondo mi iwenwa wan kae Nyasacho wasebiro mondo mi iyaw chunywa bende odiochieng' ma kawuono wer mamit mabende wer kod nyadende Lilian Otieno atemo mana medo weche mamoko kanyo mabende wadwani mondo watwage odiochieng' ma kawuono kata seche mabende wantiere kae wan ka Nyasaye wan kae warito mondo mi iyaw chunywa ne weche mopogore opogore mabende samoro pongo chunywa mabende monowa bedo machiegni kod Nyasaye. Dong mano bing'eyo brother Bernard. Yes. Ni wanyalo tingo weche mang'eny e chunywa mamono kata wabed kod yawruok moro thuolo ma bende wan godo kod Nyasaye. Koro mane twak ma bende wadwa bedo godo ka odiochieng' ma kawuono kata seche ma bende wan godo ni ne wawacho ni nyalo ywa tol, ne wacho ni nyalo loso kodwa kata kokalo kuom ote machuok. Yes. Wadwa ni wasomo machuok kaito wabro lamo kapok wachako. Aya, Mathayo madonga 18 matindo 21 nyaka 22 wacho kamae. Bang'e Petro nobiro ir Yesu mopenje ni Ruoth, owadwa dikethna nyadidi kapod aweyone aweya. Owadwa dikethna nyadidi kapod aweyone aweya. Dawene nyaka ndalo 7 koso. Kare 22 wacho kama. To Yesu nodwoke ni ooyo ok awachonu ni mondo iwene kuom ndalo 7 to nyaka iwene kuom ndalo 70 nyadibiriyo. Brother Bernard, iwinjo mano? Yes. Ok awachonu mondo ni wene kuom ndalo 7 to nyaka iwene kuom ndalo 70 70 times 7. Yes. Ndalo 70 nyadibiriyo. Manyiso ni kata kichako ni kore dwago kwano kaka kwano to samoro ok nyal gore. En yani kiwacho ni kata koro wagaga kikwano koro ni 70 times 7 for 90. Ok ibro kwano nyaka tichadi nyawe ni maromo kama moseromo 490 ama past. Manyiso ni onego bed ni waweyo ne ng'ato kinde ka kinde ndalo ka ndalo
mokalo kata kwana nikech ruodhwa weyonwa moloyo kech ng'ama nyalo koso ni that number of times bende mano be jakosa mano be jamakosa ndi which it's impossible kene gima Yesu netemo wacho kanyo niya onge limit kata onge limitation mar the number of times monegi wene ng'ato kamano now mano e kama biro kelo wa e kama ichako go mane wapenjo ni how easy is it uyot manade mondo iwene ng'ato richone kata mana mara 70 mara 7 na jadwen na winjo ko wer mara 70 mara 7 ni mara ngapi amenikosea nitamsamehe mara ngapi mana jo tena jo soprano donye mara 70 mara 7 mano muma kendo ok Paulo emo wuoyo ngene jomoko nyawacho ni Paulo to ne wuoya Paulo kia Yesu emo wacho 70 times 7 walam kapok wayawogi erokamano Nyasaye chunywa opaki chunywa odendi wagoni erokamano kuom berni erokamano kuom ng'wononi Ruoth wasewinjo wachni mawuoyo kuom weyo richo ka wadwa chako twagni Nyasaye ibed kodwa kendo ng'wono mari mondo tawa miwa rieko mar wacho weche manyalo konyo chunywa kendo Ruoth kata jogo ma samoro nitie weche mosehinyo chunygi ma obedo odiochieng' ma gibiro yude konyruok kendo ma gibiro gole misike ma gisewuothogo kendo ma giseting'o e chunygi kuom ndalo mang'eny miwa teko mar weyo richo nikech wang'eyo ni ka ok wawene joma timonwa marach to in bende ok inewenwa omiyo Ruoth wakwayi mondo imiwa teko mar weyo ne jogo ma timonwa marach kata ma osetimonwa marach e nying Yesu Kristo. Amen. Nyamwalimu. Yes. Benitiere ng'ato mosetimoni gimoro miwacho ni ma to kabiwene ma to kawe ng'ane ni to kawene nitie ok nyal koso ok nyal koso patan nitie koro ing'eni sami wacho no ema tema paro ni of course okwawacho ni en ng'a to notimre wen ema temo paro but nitie to be ok en ng'at achiel boke aparo maybe ariyo kama ariyo kama to gikone to naweyo gikone to naweyo nikech seche go yano wang' mang'eny be ma kaka timra onge yo wang' ma kaka wachi ma koro kata ka kata ni akweya na winjo lit kabisa nikech aparo ni ng'ama notimona kamani no chalo ng'ama ne hango na wach no hango na wach to koro hanga to nyola kawuono ka mae de poko ling matin ni to kinyacha ka winjo kendo no chako wacho moro to loso marach e wiya kamoro to dhi akeno wache nade to timo koro abet penjra ni tango matimo ne yawa ango matimo to facing ng'ano be notama to kni ase face kata nyaka kawuono mano tadier poka adise ni wach na ni chwanya kata ni wuondore ni nyiero koda joga mana kaka iwacho no poka face nyaka kama walose kodini pok na face to e chunya to aparo ni kata ng'ato ne penja ni yawa kadina nin ande koro kanyer kata musok damos tawacho ni nawacho ne ng'ano ni ok ni samoro anyiero ni koro ni chunyo yangre pod alamoga Nyasaye about it but ang'eyo ni nagolo gine chunya mondo koro nabed thuolo kian mondo awach ni Nyasaye kama chopeni gi kama koro isechopani nyaka to koro agol gine chunya mondo imed suda mbele but pok wadhi wabet piny na wacho ne kama nikech en bong'eyo gimomiyo notimo kamano finally nigole chunya nagolo gine chunya maradier nagole chunya kendo nomiya kwe mang'eny omiya kwe mang'eny nikech sasa ya mana neno ng'ano during that time nawinjo ka boil achemka kombo de wacho mar decho kanyo ta I know the feeling kama
but na lama about nasika lama about Nyasaye konya mondo kata ka romo kode to kik awinj gimoro ma to Nyasaye no konya about it to nagole to agone Nyasaye kamano. It's normal. Nitie simo moro kapok iwacho marini. Nitie simo moro. Pak ruoth. Pak Yesu ahinya nyarko gitmo. Idhi nade? Adhi maber mama. Warwaki e chenro mar Injili kalo, inyalo fundorinwa mondo koro igoye kodwa mbaka matin. Erokamano mos na ben baneno ka ng'iya. Akaw mos. Erokamano. An Julius Gibore kowuok Migori. Yani an ma okwongo goche. Asebedo kodu ka nyaka nochaki nyaka sama koro ineno romo saa 5 no. Erokamano. Awinjo puonj maber mokonyo chunya. Mar ariyo weyo richo ne momiyo agocho. Mana kaka kanyarko kitmo owacho ni nitie ng'ama nosechwanye nyadiriyo kata nyadidek. An be nitie ng'ama nyocha ochwanya e dwe mar 6 mohanga gi kaka wi nyako kit ma owuoyo no. Mano moke chunya sawa sawa. To kawuono ka winjo Injili mwagike paro no na nyaka wache kan to nowani kik waluong nying ng'ato. Ng'ato e dwe mar 6 ka nyathine notho mirwa. Nomako Julius ma jahiga 67 ne juok. E kinde na tema baba notho e Kristo, mama otho e Kristo, e kit ngimana te pok nadhi ajuoga ma ne kaka ajuoga tiyo ne ji. To kanyo gike dwe mar 6 kaka nyathi moro otho e anyuonda ka, ne oluonga ajuok ma pok nadwaro ayudo mirwa. Koro napenjo ni e chunye wuon tawinjo ka ajawe nega jiricho ne nikech jonyuolna ne jo Kristo. To ma otama weyo. Asebedo ma dhi nyaka ka chief ma nonyocha naningo dhi e kot wuoda nonyo dhi e kot. To nakwero nyathino ni an moluonga in koro dembe ademba. Wago mbaka gi jonyuolna madongo ma pod aneno. Jonyuol nokwera ni aweyo weche mag kot nikech wan anyuola. To gi kanyo nyaka sani ka buok kata winto yuna ka chunya buok nto juoge ni iluonga ni atimora nade gi ka 60 gi wiye. Koro kuom mano osechanda to awinjo gimupuonje e redio Ramogi. An redio na Ramogi abede kama Jumapil ka Jumapil kenda chakre tiende nyaka gik mutieki. Ng'ani nyathine maduong' manokwongo luonga juok. Kae to min gi bikoro noluonga juok ma nyathinja pok oluonga nyadibiriyo donge. Min gi pok oluonga nyadibiriyo to mubu Nyasaye awinjo kowacho ni wene gi nyadibiriyo. Nyadibiriyo. Koro an nakwayo mana Ruoth Nyasaye mulamo kanyo ulamo ne ji kar kaka an ulamo ne jomodong' kaka jomamoko mondo Nyasaye omigi ng'eyo. Nagombo wenegi to kaka adwaro weyo negi nikech gin giwegi to pok giringo gibiro kuoma. Gin pok giringo gibiro ira ma ginang'o ne gikosona. Pinya to nikech kaka ng'at me jonyuol notho e Kristo e Kristo. Nagombo weyo negi. To giluor ma kata kuma antiere ok gibie. Napenjo Ben kaachiel gi nyako kit mondo mata tim nade miyauru paro mondo awenegi chunye wuon tagombo wene kabisa nikech tho gi richo mar ng'ato e chunyi to kinine paradise. Wene kabisa mondo kopo ni nitiere dwoko mar Ruoth Nyasaye me polo ma idhi cham e ngima. Adhi acham ngima mane gimna chanda nyako kitmo. Erokamano. Erokamano yema. Mwalimu. Awinjo. En wach matek to nitiere kamochopo kanyo ma bende owacho ni ogombo
awinjo kamano bedo na malit nikech igombo mondo iwene ng'ata dier mondo igol gine chunyi mondo chunyo yangre to jogo wuon ng'amo ng'eyo notimo ni marach ni to pok obiro mondo kuai mono koro kanyo be aparo ni mano is one of the things mane wadwa wuoye kang'yo ka no ka one of the things mane waketo kae ni be inyalo weyo ne ng'ato mapok obiro mokwai ng'uono to kanyo bende chak biro ni sami weyo ne ng'ato cha be inyawe ne ng'ato to forgive but you don't forget yani awe ni lakini wach ni no to wiya ok owilgo koro an kipenja e mano kiweyo ne ng'ato richone okiwene for the sake of n okiwene for the benefit of n iweyone for the sake of in iwuon iweyone for your own good nikeche sama okiweyone ng'ato richone msigo cha ok ni kuome ng'amo timo ni marach msigo mani kuome onge in ma otimo ni marach ni in micha kiting'o msigo. That is the unfortunate thing about gini in motimo ni marach in mochwanye ni in micha kiting'o msigo nikeche to samoro be okone kata no chwanyi be kata samoro ng'e ni chwanyi ba to kumone nindo ine machunye buok kaka koro wadwa ni wacho ni chunye buok no iwinjo ento chunye ok buogi kendo nya chima mabe ok odhi opar kata ni timo marach aluongo wadwa ni jajuok kendo samoro samo chimo no koko dogo pari koka appetite ni biro maber koni koko medo jajuoge ni koko medo kata thiano so sami weyo ne ng'ato it is for your own sake for your own good itime nikech in iwuon koro katime nikech an awuon it doesn't matter ni roda poko kwa yangu an adwa ni monda bed sawa adwaro monda bed sen pacha oduog kare chunya obed kare koro kata poki kwa yanguono to ana se papa se chunya kata se ngade chunya ne adwa weni tabro weni yawe yama kata impoki penja kata poki kwaya kata poki biri wuoyo koda ka chieng' moro chunyi oyelore ni biro sawa but kata ka okibiro to anto na se weyoni ma se golo wachno e chunya koro ikuonge ng'ade chunya ni adwa weyone namba 2 kikiriti ni mondo biri kech in mi inyori sama pod irito no pod ikano wachno e chunya pod oketi gi paro mang'eny anang'o miyo ng'ane onena kama ang'o miyo ng'ane yango na wacha ang'o miyo ng'ane timo nama so it is not for the sake of ng'atno it is for your own sake en ne in iwuon koro kaw gino igolo oko mar chunyi kamano iwinjo mondo ibed sawa nikech gik mwating'e chunywago ema kelonwa pressure ema kelonwa ulcers ema kelonwa kia yani gik mang'eny mabe ok beyo to koro brother Bernard kaka in mana kaka iwacho no in iwuon isebedo gi experience machalo kamano ma ng'ato otimo ni gimoro marach to in be no poko biro kata no kobiro mokwa ing'uono kata no biro mokwa ing'uono to ni ng'uono ne to ne timo nade kata no ka uthulo ma romo nade now not gima kamano no timorena Mara was different ok nikia kata hango watch but okay negin I think aparo ne awach ariyo maparo ma very fresh they are less than 10 years old about 8 years ago achiel ng'ato no wuoyo awacho weche moko maricho to ne ng'ama very close koda mane ok apar ni nyalo wacho weche machalo kamano kuoma and especially when I was not en period mane wan gi weche mang'eny kaka familia aparo ni that year okadwa wacho nikech samoro koro jomoko nyalo connect but nitiere gik moko expect ni koro kaka in roda sani maybe ng'ato nyalo wacho kuomi tidhi winjo ni mano ng'ane mano wacho adier to kendo wacho publicly so ne awinjo ka tekna mana wacho ni kata wuoyo ok na wuogo kata wuoyo ok na wuogo noko ka kata dweche ariyo igodo tita chunya ler ya noko ka in fact ok apar ka noka kata dwe noko ka kata dwe kendo jomoko emane koro konya mako wachno moloyo an mano chwanya koro gin ok giwuo kode tata wuoyo kode madhi ode machiegni Yonje moko makoro konyi mako wach to ng'ama gikonyo mako wach ni to noseweyo chunya no lendo so to noko kwaya ng'wono nyaka kawuono higni 8
from 2018 to this is 2026 to relate maber kabisa kendo wa relate maber nyaka sani okay properly ifil ni onego beni koro kaku relate maber ni nikech kuduogo mu relate maber kiana androda kuduogo nu relate maber to gima da gombi ni nitie gimoro monego wawachi mondo wasquare out I think that is the right thing to do. Yes. But apparently for me, naneno ni okay. Samoro emomiyo iwinjo ka wacho niya. Sami weyo ne ngato, iweyo ni for your own good. Yes. En okapar kata ka oparo ni ang'eyo nikech okapar no ng'e kata ni na winjo gik mano wacho. Okia. Era oya sipe. Okia ni nase find out. Apa nokia. Okay. Kora pa an e chunya neno niya ka din ke ngene koro ma are different ngene ngamo wuoyo kuomi wacho gika ong'e maber ni imbi ng'eyo nikech no wacho maybe kiwinjo ma no wacho in my absence kan kamoro adwa tho iwinjo owacho in my absence to adhi awinjo en to wan oweni no wuoyo in confidence anakia iwinjo koro aneno ni kadhi achaka yao Pandora's box no to bro bedo awkward iwinjo the situation will be awkward the second one bende ne mana weche moko kendo ma kuondegi to ma kige kanyo o maximo machielo all right aya sani cha oyawre koso sani juriyo hapo kwa Rio ayo pakruoth Hello Opakruoth nade di ben Rio nade Ario maber aya full Ria ne inyiswa ni in ng'a in kanye kaito igoye kodwa mbaka Manam nyamondewa awinjo kiwuoyo ng'uono ka ng'ato kaloni kamano ya ng'uono to ber to seche moko tek ka an ng'ato nokalona chon 2014 wakena ndoa wakena ndoa ya so nodo hinyo chunya sana ma bedo depressed no hinyo chunya kabisa ka gima nakale kaparo ni ogola ndoa gi nyathi ma jamba dik to seche go biri jani mondo adwog chien ka so mama waseche koda e doranga koro bini to nodwa hinyo chunya to bende onge ng'ano neno ni notimona marach kuom weche manakale mondo giukoya ng'uono kata jo counseling manatimona counseling kanotemo wuoyo koda ni atimi ka ng'uono ne gichako move maber to nokawa time lakini na ng'uono ne gito onge ng'ano ka ogulu mobiro mokoya ng'uono ni na chieng ka gikanwa kaluniweno natema ilmo koro kaka namedo chango mos to natemo weyo negi ma sani nyalo yudo ni wanyalo romo gi jomoko to kanyo to onge anyalo romo kodgi anyalo romo kata gi madhain lona ma mose to seche moko to gino kudu pacha ta romo kode to awinjo ka chunya lit but aneno ka nang'uono negi to chango to yot otek tena ni sawenegi lakini chunyi to pod late matin Dani en gimoro machalo wendo e gimana seche moko ka rombo korita neno mana ka wawuoyo mos wanyalo wuoyo maber mosre agre to seche moko bende ka romo kodgi to biro lima tawinjo ka an gi chuny lit moro to osekawo higni madhi 12 sani koro en mana ni yani akiani wacho ni ing'uono to wiyo ok wilgo mane modong e ngimana yani nang'uono ne gi to wiye to pok owilgo mane maparo ni pod odong' e ngimani mar ni ng'uono to pok wiyo wil godo to ka ni ng'uono ne kata ni ng'uono negi nitiere kwe moro ma iwinjo ka nitiere ngimani kwe nitiere ngimana kendo sani ana sawa kabisa makata simu madhaino nyalo gona mamaki ma wawuo ma mose maber en mana nyaka ni wiche mapok owil lakini ng'uono to nang'uono machango amen
Mano ber. Manyiso ni kaka ni ng'uono no iwinjo ka in thuolo to bedo ni ng'uono ne gibe iwinjo ko okelo ni gik moko be ngimani. Mang'eny kabisa kendo miyo Nyasaye orita an thuolo anyalo timo gigena ka an thuolo. Gin jok mane ok adwa kata winjo wachgi kata mos no kadwa moso lakini tinde kata an anyalo go simu ma mosgi. Aha. Ya, en mana ni koro wiche ma pok owil ng'uono to na ng'uono to mane gima nohinya an mane ng'ano chwanya kabisa nyaka ne nyuola. Ya. Erokamano. Erokamano mathoth ahinya. Apani oloso maber kendo owacho ni ng'uono to nong'uono. To chunye ema otamre wil emomiyo samoro wich wil ma pod otamre ne emomiyo samoro koromo kodgi kosemosogi to gino chako duogone to samoro be en sawa to gima omora godo ni owacho ni nitiere gik mabeyo mabende ng'uono ne jogo nokelo ne owinjo ken kod kwe owinjo ka ngimane dhi maber en thuolo kendo mano wagone Nyasaye erokamano kar wich wil kanyo be bedo matek mana kaka mbe nawacho maracha aparo ni ma wacho cha en achiel kende maparo ni maduong' ahinya mosekosna e ngimana weri gi moko masamoro matindo ma ng'ato koso ni tu chako gine tu maduong' ahinya ngimana en mana wacho no but wich wil mana kaka Embo wacho amba nyalo wacha ni ambe wiya pok owil by the way wiya pok owil but gimang'eyo ni mana kaka Embo wacho agole chunya to kar lit kanyo ma samoro kora pogra kode matin nikech kar lit kanyo to tindo ka winje lit chon to na winjo lit to nagole chunya but lit moro pod na winjoga pod na winjoga ma samoro ka neno ng'ano tawacho ni yawa atim na taduga jande ni sewene ya wiriga weya koro kanyo be Nyasaye mondo mi okonywa bathoza nyani kwa seweyo to gol kuomwa litno nikech litno be ka nitie to pod nyalo nyuolo gik moko Nyasaye nyalo miyo ni Daudi nowacho ni ol pi mang'ich e chunya koro when that happens kata kama notimore to kata kiparo nikech ng'eni gigi te giduogo e chuny kamano koro chunye ni emi wuoye gi Nyasaye to deal ni gi chunye ma koro kata kaparo aromo kodi aparo to gi chunya wacho mana niya onge mago dhano mano kawaida mar dhano opak ruoth Hello. Yes, opak ruoth. Hello. Wawinji. Wawuoyo gi ng'a? Wuoyo gi Adero. Tinge dwondi matin. Yes. Edwina Adero. Adero. Okay. Aya. Goye kodwa mbaka matin. Thuolo in mari. Gima nochwanya madwa wuoyo. Wawinji gi mabor ket simu machiegni kodi. Mama moro musiepna ne. Aparo ni gi koni ema producer nyalo konyowa matin. Mama moro musiepna. Yes. Aya. Wawinji koro. Mama moro musiepna no wachwanyre go. To mama no chwanya kabisa. To atemo na ng'wonne. Atemo na ng'wonne to ng'wonne otama. Na setemo ng'wonone to en owuon to ng'wono na to ko unyiso osiepe na no ng'wono na to ko ng'wono na. Nikech ok obi okwaya ng'wono wacho ni jimi pod ohera to na temo na ng'wone to ka ng'wono ne makano ogo na simu chiengro nade ma daone. Koro na paro ni koro mondo wakethre chuth. To ne ok wakethre chuth. Bang'e no koro kone nyako moro mosiepna ni kata daona moyane. To an pod ahera koro ng'wono no tama ng'wono ne kanene otama ng'wono ne akia kaka nyalo ng'wono
lakini ento wacho ni jino ng'uono na kendo to heri pok okwaya ng'uono. Mam inyalo nyiso wae Koro ng'uono ni weyo ne ng'ato tek. Mam inyalo nyiso wae Koro mana weyo ne otama. erokamano wagombo ng'eyo mana machuok ni ang'o manotimoni kata kiwachono mana matin. Ne nitiere kaka nyathina nonego dhi e tich. To ji nokona ni ok en ng'ama ber, to naseng'iyo kode to onge ng'ama ong'iyogo. Koro chieng' mane openja kikawo ji e lweny, obiro e tich kuma watiye. Kaparo gima ne joko kona cha ni maendi nyako ni karo ko ng'ama ber. To kadhi ire. Mano ne tarik 1. Tarik 2 openjo jogo be nadhi osiptal. Nwaluongre ni Muke Mwenza. To penjo ni Muke Mwenza nyiso ni adware to jogo yiene nie. To jogo chako penja ni nyedhi ta kone gini were uru koda. Koro nong'iyo gabire oda to kadho kodiecho. Chiemoro na penje ni ang'o momiyo in kibire oda kato odi mika idhi e chona. To bang'e nokona ni chona ne malera kone na pana. Ok inyal wuok e odi kacha tibiro dhi e choka. Iwuok kacha tidhi e choka. Ok adwa ni dhi e choka. Koro chieng'no ka nobiro ne en tarik 3. Na change. To kala joma ne wan ge to kwa ng'iyo TV to biro mosa. An emo mosa. To ji obet ta kone ni an koro ka jogo be koneno kosebet to chung' mo. Ta kone ni an adwa nindo iwacho nang'o. Anyocha adwari to kinena kone na adek. Kara wabiro wuoyo to chung' odhi e cho to anyise ni kawuono kik idhi e chona. Na sikwiri ni ok adwa ni ayodi kacha tidhi e cho. To seche manodhi e chono, an gima anena nonego achike e nying Yesu. Koro achiki e nying Yesu, awacho gi chunya na achiki e nying Yesu, achiki. To gimoro kona ni wuothare nikech nitiere kama nitie mtunge to mbele mar cho. Koro kadhi kaluwe, tawinjo kos oonjo pi matin e cho to ka ng'ama sugwa. Taduoga bet, an kaduoga bet amedo mana chike e nying Yesu. Koro koduogo wakuro, to kona nata, kone ni biro mana dhi e cho. Ni ang'o miyo nyaka idhi e cho to dhi. Bang'e koro kane igona simu, kaka obiro okinyi igona simu notesi olal. Notesa nikech mbona ID mar nyathi olal ka endi koro kwane ne negi. To makore kidhi kawo ji to mama niemo biro ka koro nyoro kinyi ne ko obiro gotieno to kinyi igona ni ID olal. Natim nang'o. Modhi kamano to do ka nyathini nosedhi nyaka Mozambique nonego bed ni dhi Java. Okete nolal gi kuro. Koro achako neno picha cha. Nikech kobiro to nyathini emo penja. Koro kinyi ne nitie kama ne wadhi rado nikech watiyo kode kanyachiel. To kogona simo tang'ado go simo. Koro kama ji ochung' ma ji oriwo kama. En ochung' bathe koni, an achung' bathe kocha. To wang'ere ang'eya to ok wawuo. Koro kanyo wan kod ofis mar mbunge. Koro kanyo ane manomiya pesa na ting' mane dhi miji kuro. Koro kochopo sama oluonga ni mondo wadhi wami ji pita miya ji kochopo kar gi nota kone nyako mane kama imigi ok amiye. Mondo ng'e ni koro akuom to ok ane koneno. Koro kochopo sa pogo pesa tanie jatelo pesa ni an asekawo mara pogi ni kuma dhi to luwa. Tachupa ja pikipiki tago ja pikipiki ni pa twende. Twende. Taringa mabiro. Koro kinyne warado kode tumosa. Muke Mwenza. Habari ya asubuhi. Toka duoke. Muke Mwenza na kusalamia ok na duoke. Tuchung to penjo ni wani kuna nini?
to neno osiepna makata kifungune nokana chiele oda ka ni kolal ubiro kawo tabe mare na mara na kane on to sama no onge manodhi chana dhiri mengi madhi akawo kifunguna to seche go nadhi ata donjo kata kawo kifungune no sami ochio wadgi takone miterne sami ni kondanda kone naringa duogo to kuna duogo koro chako wacho weche msasa nie jirani makama matua kode anaonge kode gi makosa koro ginyo ochanda nikech koro tatim kama to taslal na tim na yudi to lan to kone mama no erogalemo takone ni yawo ibe nyathini bitimo penj higa mokalo 2020 higa mokalo takone na bende nyathina ni onego ka to weche timre kama biwa lem koro mama no biro gotieno to walem to duoko ne mama no wache nango ibiro lemo to unindo to an sama uchako nindo tabiro lemo tieno ukinyi okabinindo kori neno jo chako bare wachka kora wacho ni ata kone mama no ni anto kobichoma ta an kora tira mane anu badwa na goyo koro bia kamano jalemo moro lemo na ne nyathi ma nyathi ofaulu koro bang'e pod aneno kodwa duogo ira koro kikawo basari anen kod CDF to adhi anyiso jogo ni abende apply utesena ni lakini nyako ni gona sima wacho na jogo nyisi ni kikogona sima na bia sawa basari ka uwo teno uwon ogocho naenda no makoro wasewere kwa uwo koro apenje ni kwani wewe ni nani to fulo na nyinge ta teta awe tikimna tiyo tabire ta chako mana lwenyo kode yani na dao ne manyise gik manotimo na te kaka no donji chona kila kitu mondo koro wawere yani koro ene lwenyo makoro adwa na kawe mondo agowe mundu gimiru to jikoro maka kona pana mama ni nyaka koro ado mondo koro ungeno jajuo yani gimane kuro jochunga mangewa kona pana area ibu na saitani ende na saitani kama inaenda na moto itaenda na ngumu basi kura ngene wawere kendo kata wawere kamano kodoko ne mimi nampenda tu bado hivyo ulipenjo ni kodiko era sani moloyo kata kama epoka yanya chaeni kodiko ene moko ne jinyata hiyo inisumbui bado nampenda kura chani mama wewe nani mafuda mako ne kachani ane akia ikindwa biano kangenya mowe nikekado wana wene tane no picha ne chani uburu duogo ira kendo bro timo gimoro kura anto ka wewe wewe ne otama aparoni lakini ji tonyiso ni eno era no heri walosa kode kapok mama wuok kapok ongado walosa kode yes aparonia situation mare ni situation nini ema kelo wach machielo mane wawacho niya inyalo weyo ne ng'ato but you don't have to chako bedo close kodgi tiende niya kane wan osiepe tasefwenyo kiti tang'eyo timbeni tang'eyo gimisetimona for my own sake mondo an awuon abed sawa mondo an awuon chunya ogonyre mondo an awuon abed gi kwe mar chuny gi mar paro aweyoni lakini okochono ni kaweyoni to kanyocha ino osiepna ma close to koro pod nyaka bedo osiepni inyalo weyo ne ng'ato mama to kiseweyone to iyweyo iloga lweti miwacho ni osiep to nyocha wan osiepe lakini kuom sani to aweni tiende ni aonge kodi gi wach ka waromo wabiro wuoyo wabiro mosore to kibioda okabiyodi unless ni en gima ochuno ni koro kaka ne wan e chama moro chieng' moro ji biro odi na bigi ji but closeness manyocha wan gocha to koro rumo nikech ang'o asefwenyo timbeni kamano lakini weyo taweyoni koro inyalo weyone inyalo weyone migole e chunyi milam Nyasaye mondo konyi mondo igole e chunyi makata kiromo kode to kiwinj gimoro mano Nyasaye nyalo timo onyalo olo pi mang'ich e chunyi lakini ng'ama kamano kasefwenyo nikeche kasefwenyo roda ni in ng'ama nyalo kata nega abedo kodi osiep for what reason koro aweni aweya lakini kora chori gi chien
yasudi mabor koda. Yes. Koro inyala weyo ne Kamano. to weyo ne ok ochuno ni nyaka uchaku duogu bed sawa kaka ne un. Mano to ok ochuno. Yes. Yeah. Erokamano inya mama kendo wagoni erokamano mathoth ahinya kuom yawo chunyi mondo iwach gima kamano nikech yawo chunyi Nyasaye mondo miyi kwe kendo Nyasaye mondo mi otimni dwaro mar chunyi nikech ang'eyo ni dwaro mar chunyi en ni igol wachno e chunyi igombo mondo iwene. Nyasaye mondo otimni dwaro mar chunyi kendo Nyasaye mondo mi okonyi e wachno kabisa mondo mi igol e chunyi to konyi en process okonyi mos mondo igol e chunyi mondo mi bed thuolo mana kaka brother Bernard osewacho iweyo inyalo wene to koro kikete machiegni kodi nikech iwacho kanyo be ni iluor ni onyalo chako dogo tim gimoro ma nyalo kelo wach moro. Koro wene aweya to koro closeness mancha kaka ne un machiegni mane makoro iket kan. But Nyasaye mondo konyi mam mondo mi wachno mondo wuoge chunyi kendo mondo otimni maber. Erokamano mathoth ahinya. Nyasaye ogwedhi. Erokamano. Aparo ni brother Bernard inyalo weyo ne ng'ato. To kiseweyo ne tichaki duoke e space ni. Yes. Kaito koro tieki chuth. Koro njawinyo wuoyo. Koro mano kelo wa gima ne wacho ni ya. Wacho ni dongo pod obro wena to chako kelo moro makoro tek mok inyal. Inyalo wene ng'ato to kisewene tiwacho ni ya bwana. Yes. In to nyocha ino siepna. Kamano. Lakini koro sani okwano siepe. Okwano siepe. Yaonge kodi gi wach lakini ok adwari buta. Kecha sefwenyi ng'ama rach inyanega. Manadier. Inyanega ok idwar na ber. Kecha ng'ama timo ni gima chalo kamano. Ing'eni ng'ama ok dwar progress mari. Mano ng'ama ok nyal dhi wacho kamoro no eri ok oeri. Ok oeri. Koro inyalo wene aweya to isudo osudi asonge akiendanga. Aparo ni waloso maber to aneno Janet Amimo. Janet Amimo wacho ni inyalo wene ng'ato to koro ok obed machiegni kodi mana gimi wacho no. Wacho ni you can forgive someone for your own peace. Embolan kanyo maber to keep distance. To owacho kanyo ni setting boundaries. Mano Janet Amimo wacho. Ndiko na points kanyo kadha. Kiseweyo to koro ing'eyo ni set boundaries. Ang'eyo ni kama nyicha chope kodi. Kama nyicha wago kodi nitie moko ma koro kanyal. Yes. Nikech ang'eyo ni nyalo koro tingo koro idhi tie kago e ground. Nitie joma koro ing'eyo ni kaseweyo ne. To ka en ng'ama nyocha nyalo access sitting room. Koro access veranda. Yes. Ka nyocha nyalo chope bedroom. Koro chope sitting room. Ka nyocha nyalo donjo jikon. Koro wuok kode tie achiel. Nitie moko makata tie gate kiki don't allow. Yes. Okomar ne e gate kiwinjo ni mano min ng'ane kono rita do gate kanyabiro. Kecho nyalo sama pod ogine kani onya pedho na gimore obiro somi. Mano tadier. So we have to be careful. Moma wacho ni beduru mariek ka nyithi thuol. Bedu mariek ka nyithi thuol. Iseng'e maber ni mama ni ok dwar ne nyithinda ber. Iweyo mondo biye dala ni mondo nyaka bedroom. Otimang. We refuse. Obiro pidho chunje. Nyasaye mondo konywa. Aparo ni wapuonjore. Nyasaye mondo konywa. Kendo wapuonjore maber ahinya. To sami wene ng'ato, ibedo ne ni wuon for your own benefit. We kendo mondo igole chunyi. To Nyasaye mondo ilame Nyasaye matut ahinya. Nitie moko madwaro lamo matut nyaka giriyo kech. En lamo matut nyaka giriyo kech nikech samoro samoro kama utiye. To nyaka irom gi ng'ano. Mana kaka mama wacho kanyo. Nyaka girom nikech gitiyo. Koro pare. To inyapo kihinyo ng'ato. Jati nyalo idhi mipo kihinyo ng'ato. To Nyasaye mondo konyo koro mage makoro nyaka walam matut. Kendo Nyasaye mondo konywa. Mondo wawe gigo mabende kelonwa pek mathoth e chunywa. Kendo gik mapek go kosekelonwa e chunywa to wapoka nyaka joma nie tokwa kata nyithindwa. Yes. Samoro kodi ting'o nyaka family ni te. Inywande giri ni ineno. Koro nikech ng'ane ochwanya. Ben kikitem ni loso gi ng'ane. Kech ino siepa. Koro en gima koro oting'o jite. But iweyo to Nyasaye konyowa. Mondo another thing kata kakoro watieko. Yes, kakoro watieko. Forgiveness it's a process. Yes. So don't rush it. Allow yourself to take time. Because from experience,
time makes it easy. Yes. Ok nyal chwanya kawuono to ang'wono ni kiny ni koro kiny dwa mani wachak chat kaka nyo wachat idwa gona simu kaka nyo chigocho na digoch nejo nyaka okata yigni wewe mondi mia time. So time also makes it easy for you to forgive. Kaka ndalo medo dhi kaka chunyi medo lendo. Yani nitiere jomoko bende no chwanya 2023 na ng'wono negi this year. Amen. Mana igani mago simu after kia igni so it also takes time. Nyo ngona siku na ani goch ne ngane koni teramos an mano chwanya I will call ang'e ni chunya ber chunya okracha bro gocho but not now kanya winjo ka koro chunya oselendo mabedo redi Quran maka usimagaga kenda kendo be weche go be koro kadoge wadhi adhi mbele ko so aneno ka it's one of the things manenika to promedo lose time makes it easy kata producer owacho momi ineno ka kata joma ni e keny iyudo ka nitie samoro ma ji ochwanyore to iwinjo kiwacho ni waya ne awuogi adhi agine adhi ariera matin kiche kariera 1 hour 2 hours moro kaduogo tabro duogo ka ase calm down koro wanyalo wuoyo anyalo weni jomoko ma extreme nyalo wacho ni bidalau ibed dweche ariyo kata dwe moro achiel ka chunywa oselendo to wabro romo mago extremists to sai mono konywa tienda ni in short time heals mana dier producer wacho ni yani ni tim kom mano yigni mang'eny producer esemondo konyi wacho nango tuo sebe kasani poko ng'wono to pod wacho ni yani in the next 4 years kodhi ng'wono nigi ikri prareyo yawa mano to ng'eny tayo ni ginok maikwe producer gino kik bendi maikwe nikech ko maikwe ama nitie gik moko mohinye ngimani to koro gola producer tema nikech samoro nyalo we ni okiwe ne ng'ano to in makoro kaka wawacho to in the same thing wawacho in makoro gino yinyi kipare ti samine nikech aneno ka one of the things mabeni wawuoye ka ni does forgiveness kata forgiving someone bring you peace yani sameweyo ne ngato the truth of the matter is ni omni kue kabisa kata koro I delete from your life kata koro kurelate kaka ne urelate but the moment mi ng'wono ne kata mubedo piny muwuoyo kani bisa experience ne unu gi wach gi ngato to the moment mubedo piny muwuoyo mi koni onge wach aweni iwinjo nyaka gima it brings you peace kabisa ogolo pressure moro kena paro ni nitiere feedback moro mane ngato be owacho ka about the same thing so mkawatieko ilungo ni Collins si kaka nitiere Machakos wacho ni ng'wono mar adiera ber nikech oketo chuny jang'wono thuolo kendo iwinjo ka chunyi bedo mayot bang' ng'wono ne ng'ato. Amen. Walam Nyasaye wagoni erokamano Nyasaye kuom odiochieng' ma kawuono erokamano nikech thuolo mabende in mane loso mondo wabed kod twak machalo kod ma ine michano wach ni Nyasaye wang'eyo ni in kod chenro maber ne ngima wa Nyasaye kata ka wasetwak waseloso wagoyo mbaka odiochieng' ma kawuono wach mar ng'wono Nyasaye wang'eyo ni in iweyonwa richowa mago mwasetimo duto te mok ni kare iweyonwa kinde ka kinde Nyasaye wan bende konywa kaka dhano Nyasaye kaka isekelo wach ni odiochieng' ma kawuono e kindwa Nyasaye mapek mabende wating'o ne jogo makata ok oyudo thuolo mar loso kod odiochieng' ma kawuono to kama gintiere giwacho ni an pod ating'o gima chalo kama to gima ting'o ni pod hinya kendo medo kelo na midhiero mathoth Nyasaye irome kodwa ng'ato ka ng'ato rome kodwa Nyasaye rome kodwa odiochieng' ni kichango chunje wa Nyasaye mago mabende hinyo wa Nyasaye changwa mago mosekelonwa tuoche Nyasaye changwa itimnwa ng'wono mari konywa mondo wawe mago osetimnwa mok ni kare ikonywa kendo mondo ichangwa kuom lit mabende samoro pod wawinjo ichangwa kendo mondo ikonywa Nyasaye kinde duto te imedwa paro matut ahinya mondo wang'e kaka onego watim e kinde mabende wakale midhiero machalo kod ma nyingi mondo iduong' kinde duto te wagoni erokamano ne weche duto te kata kwa dhi nyime kod chenro wakwayo mondo mi med telonwa walamo magi duto te nyingi Yesu Kristo ma jawar amen erokamano kendo paro ni wapuonjre wajiwore
kata wan ma wantiere kan wajiwore mathoth ahinya ngima wa mondo lokre kokalo kuom weche mabeyo mabende wapuonjre odiochieng' kod odiochieng'. Wakaw yueyo matin ka waduogo kod jawer mabende wabro pako godo Nyasaye. Kik isud mabor, chenro pod en Injili kalo. Amen. Chunya duto bed kamisango ngimana mondo bed kamisango ngono mare ngonone emo miyo poda ngima ngono mar Nyasaye emo miyo poda ngima achiwo chunya duto bed kamisango ngimana mondo bed kamisango oh ngonone emo miyo poda ngima ngono mar Nyasaye emo miyo poda ngima achiwo chunya duto bed kamisango ngimana mondo bed kamisango ngono mare ngonone emo miyo poda ngima ngono mar Nyasaye emo miyo poda ngima achiwo chunya duto bed kamisango ngimana mondo bed kamisango. Chalongo en manangono mare omiyo chunya duto bed kamisango ngimana mondo bed kamisango ngono mare onone emo miyo poda ngima ngono mara mina ngono mar Nyasaye emo miyo poda ngima chiwo chunya duto bed kamisango ngimana mondo bed kamisango ngono mare onone emo miyo poda ngima ngono mar Nyasaye emo miyo poda ngima achiwo chunya duto bed kamisango ngimana mondo bed kamisango. Chunya duto bed kamisango ngimana mondo bed kamisango ngono mare ngolone emo miyo poda ngima ngono mar Nyasaye emo miyo poda ngima achiwo chunya duto bed kamisango ngimana mondo bed kamisango ngono mare ngolone emo miyo poda ngima ngono mare. Anapimwa na ile kazi amefanya. En mana higa chiel to piny Kenya doke yiero maduong'. Hao watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hao watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. Tukapok mano timore, singo nitie mane uketi. The Kenya Kwanza Covenant pledged to root out corruption. Ang'o ma osetim? Mage mapodi. Wakaanza kutuwekea barabara. Sisi watu wenye tunapita na pikipiki. Sisi wakazi wa hapa Mamboleo, tunaamini ya kuwa hii barabara ikiisha, tutakuwa na mabadiliko makubwa. Mae chuny mbaka. Hey, go there.
Chieng' Jumapil, Ratil. Liet ya Koramogi. Kod wuok tich kaka wanene. Dibendi en koko koso en mana pogruok mar paro. Kelo ne mbaka ni e chuny boma ma Kisumo. Kik bai. What if the world was more accessible than you think? The beaches of Zanzibar, the beauty of Rwanda, the energy of South Africa, the culture of Malaysia, the skyline of Singapore, even the Caribbean shores of Barbados. All destinations Kenyan travelers can experience with visa-free access. No stressful visa processes. Just your passport and your next adventure is waiting for you. Discover visa-free and visa-on-arrival destinations with View Travel. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Unkoro sano nyalo miapari. Nikech anabiro rite yo moro maber ahinya, kamoro achiel gi nyathi mapok onyuol. Kare koro gimoro amora romo. Ok adwar ngimana. Asekale mang'eny. Gigi koro roma. Donge in ing'eyo ni nyakwarwa sani donge ipari. Mane momiyo en obiro timo arus gi wuode Marrakesh ni machiegni. Gimoro amora matimre ka ok en adier. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Manyalo pimo kodi onge nyasaye moro machielo manyalo pimo kodi anyasaye onge nyasaye moro machielo manyalo pimo kodi onge nyasaye moro machielo onge manyalo pimo kodi anyasaye onge nyasaye moro machielo. Pimi kodi ngawa nyasaye maduong' aluoro
kuom ng'uono, mana kuom ng'uono, mana kuom ng'uono, mana kuom ng'uono Jehova. Mana kuom ng'uono Nyasaye, mana kuom ng'uono. Ng'uono ni Yesu. Mana kuom ng'uono Nyasaye, mana kuom ng'uono. Mana kuom ng'uono, mana kuom ng'uono, mana kuom ng'uono, mana kuom ng'uono Jehova. Mana kuom ng'uono, mana kuom ng'uono, mana kuom ng'uono, mana kuom ng'uono Jehova. Mana kuom ng'uono Nyasaye, mana kuom ng'uono, mana kuom ng'uono Nyasaye, mana kuom ng'uono, ng'uono ni Ruoth, mana kuom ng'uono, mana kuom ng'uono, mana kuom ng'uono, mana kuom ng'uono Jehova. Mana kuom ng'uono, mana kuom ng'uono, mana kuom ng'uono, mana kuom ng'uono Jehova. Mana kuom ng'uono Nyasaye, mana kuom ng'uono, mana kuom ng'uono Nyasaye, mana kuom ng'uono, mana kuom ng'uono, mana kuom ng'uono, mana kuom ng'uono, mana kuom ng'uono Jehova. Mana kuom ng'uono emomiyo wachal kaka wachal. Gigo duto ma wayudo ma wantiere go mana kuom ng'uono. Aya, koro wadwa ni mondo mi wendowa machiegni mathoth ahinya, wadwa ni mondo mi fulri kaito wadhi nyime. Kamano. King'iyo kamera ni aparma. Erokamano. Iluonga ni Joyce Atieno. Nyinga matiyogo en Joyce Nyabwana. Amor ahinya kendo agone Nyasaye erokamano mokela achope e Ramogi TV. Nyasaye mondo ogwedhu duto ka wan ka mondo wagwedhre kanyakla. Joyce nyakanye, Joyce lemo kanye. Joyce ni en nyar Suna dot Katiga. Aleme kanisa mar Maranatha MTC town Mamigori. Maranatha mano main MTC and deep. Okay, deep. Okay. Machiegni ahinya e chenro mar winjili kanyo kata kapok wadhi mabor. Ne wan gi topic mane wawuoye. Kamano.
mar weyo neji to winjo wendi bende wacho ni mana kuom ng'uono Nyasaye tiende ni Nyasaye be timo nwa ng'uono samoro wakosone to otimo nwa ng'uono koro goye kodwa mbaka matin kuom topic mar weyo neji richo gini weyo neji richo gini, what is your view on it? To divede in be samoro ni nitiere kata moro mane ng'ato timoni mwacho ni ng'ane ni to mato kadhi weyone to bang'e to ipoki dhi wene kata nyaka sani samoro podi lamo Nyasaye mondo ikokonyi. Goye kodwa mbaka matin dakika moro 2. Erokamano. Topic makawuono mar weyone ng'ato richo ne en topic maber, to weyo richo ok yot ga ahinya. Ng'uono ne ng'ato nitiere gima ng'ato nya timoni manya bedo mayot nyalo ng'uono ne te, kan tie gima ng'ato nya timoni manya muke chunyi kata ke ng'uono to podi nyalo paro. Kata an be ase ng'uono ne ji te ka nitiere malit mano hinyo chunya makoro ang'uono to pod wiya ok nyal wil. Kendo omiyo wer mar mana kuom ng'uono no sama na golo wer no ne nitie malit mana kale ngimana. King'iyo en volume 1 mara nagolo higni 3 mokalo. To sama nagolo wer ni nagole ka already noseriemba ma wapogore gi chuora nikech weche mag jo ot ka family oramo matek ni okanyal yudo muya madagi gi kwe. To sama ne otimna malit ma go luonga ni jajuok e kind ji mo oneka gimo karomo wacho no dhi gi pacha no bena malit ahinya bano chuno mondo awuok e keny mondo adhi adage kenda piny Migori do kapok owara. To kane oyalna warruok okona ni nyalo wene ng'ato richo ne no chuno mondo ang'uon mondo achak ngima mar dhi mbele kana paro ni nyalo losore. To king'iyo volume 1 kanyo dhido katiyo gi nying mar Joyce Jared to vlet nchaloko nyinga ni Joyce Nyabwana kech ayudo ka sama na donje wer na paro ni katiyo gi nying no to nyalo miyo gik mabeyo bedie kata gik mane richo nyalo lokore nikech adonje wer ka already dak no sekethore. To awacho ni kech koro Nyasaye osewara mondo atine we mondo ati gi nyinge dichuo mano nyuoma mondo nene ni chunya nitie gi dak mondo ne ni maber ma Nyasaye timo nyalo miyo ng'ato wene ng'ato richo ne mondo wadhi mbele. To kanyodhi ta fwenyo ni bang' higni 8 onge lokruok kendo malite ma pod aromogo gombo mondo nega sama antie. Koro ng'uono tinyalo ng'uono to kadonda ok nya chango nyochuna maloko nyinga nikech aneno ka gima gino chalna ka gima ok ketna kech atiyo gi nying ma ok konya be ok ne ni to aseng'uono marom nade. Koro nya welo nyinga ma golo Joyce Jared atiyo gi Joyce Nyabwana gi sani. Koro ng'uono to ng'ato nyalo ng'uono to nitie malit ma ng'ato nya timoni kata ng'uono to pod pachi nya paro to kochiego kadonda no to chiego gik malit te mano setimore. Amen. Aparo ni mano be kalure kod gima ne wawacho pod wameda lamo kata ne in kama intie kane mondo mi Nyasaye omed miyo chunyi mondo gonyre. Nyasaye mondo chang chunyi wakaw yweyo matin mondo wawinj weche manyien e yo machok mag migago ka waduogo pod wabro medo go mbaka kod Joyce kik isud mabor. Koro sano nyalo miya pari nikech anabiro rite yo moro maber ahinya kamoro achiel gi nyathi mapok onyuol. Pari koro gimoro amora romo ok adwar ngimana asekale mang'eny gigi koro roma. Donge in ing'eyo ni nyakwarwa sani donge i pari mane momiyo en obiro timo arus gi wuode Marakesh ni machiegni. Gimoro amora matimre ka ok en adier. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow.
Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. En manaiga chiel, to piny Kenya doke yiero maduong'. Hawa watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. To kapok mano timore, singo nitie mane uketi. The Kenya Kwanza Covenant pledge to root out corruption. Ang'o mosetim? Mage mapodi. Wakaanza kutuwekea barabara, sisi watu wenye tunapita na pikipiki. Sisi wakazi wa hapa Mamboleo tunaamini ya kuwa hii barabara ikiisha tutakuwa na mabadiliko makubwa. Mae chuny mbaka. Chieng' Jumapil, Ratil, Liet ya Koramogi. Kod wuok tich kaka wanene. Dibendi en koko koso en mana pogruok mar paro. Kelo ne mbaka ni e chuny boma ma Kisumo. Kik bai.
Yesu Zikeya. Donge. Amen. Mano wer maber. Wan kae kod Joyce Nyabwana. Kendo pod wamedo rwaki mathoth ahinya e chenro ni. Wadwa ni mondo mi koro igoye mbaka kodwa wuodhi e wer kae mondo mi kik Joyce dhi ka kwang'eyo ni Joyce nochako kata wer higa mane wuotho osebedo nade mar wer kae challenges mabedo osebedo kaka ise overcome gi bende inyiswa ibi. Erokamano ahinya ne Roda kod wadwa Ben. Wera chako higa mar 2018 to ne poda wera to ne pok nagolo gimiluongo ni CD. Kata pok nadhi e studio natim recording. To kogik 2023 emagolo volume 1 mowero mana kuom ng'wono. To asebedo kawuotho wuodh werni. Ok dawach ni oyot ahinya to be ok dawach ni otek ahinya. But en mana mako chuny kod timo kinda nikech Nyasaye oluongi mondo iti tichne. Seche moko nitie challenges ma aromogo to aduoga lama Nyasaye. Akono Nyasaye ni Ruoth iseyie mondo mi atini koro kata karomo gi wach moro ma no kapana nyarumogo. Tadoka chonga takono Nyasaye ni kaka berni. To samoro bedo matek kata mana huduma ng'ato nyalo luongi samoro kata ionge kata transport to paro ni in go koro kaka inyalo kwayo bende wi kuoto kopo temo macho ni yawo bed ang'ayude gimoro abigo kama iluongano nikech samoro ionge gadier to mostly wan jower gi mafwenyo ni ji onge mane wan gi pesa seche te tineni ka ng'ama kuwecho eka nitie seche moko ma iluongi dhi e chokruok ibedo kata chakre tich 2 nyaka Sunday kipoto igwedhi mana gi pesa mar transport kende baduoki ot koro mago bene kanyo to ka Nyasaye otimo ni ng'wono tinya yudo jok ma chunygi oselore manyalo neno ni ng'ano biro tich Nyasaye to ber mondo wagwedhe kata ka ok ogo nengo nikech an be nengo to ok yot e dhoga mondo ago nengo sasa mago ne ng'ato nengo tanjo ka gino bedo na bura to yo ki ibeda ni kod nengo no be ok igo to jomoko triti marach moloyo but Nyasaye osebedo na Nyasaye nikech asebedo ka gach to pok okuodo wiya matis mayudo ago gero kamano sama to lit adier gima ditime maonge ngani samaro to lit gima ditime maonge to chunya nyaka imed tiyo ne Nyasaye yes koro jo dolo kata jo los chokruok yawa jowero seywagre ahinya jodolo samoro ok dhi gi jower maber ahinya kaka to the 1 week mzima yawa ikete gimoro ma kata kodok e ot to timo shopping samoro giwacho ni gino miu nono chiwe uru nono koro gima nyalo chandi ni to omiwa nono wachiu nono to kata ka ne chokruok dong dachame kata omena ya kadok ot to dong darwakra dawir ramo koro ka juma achiel msima dhi atiye nono to nomiyago nono taduogo nono to mano be gima koro atimo ok dobed mayot ahinya mar chore gima akia gima miyo gero somo mana kar nomiyi nono chiuru nono dak gi somnwa kama wacho bende ni joma tiye madhabahu mondo chieme madhabahu wan wawacho pile niya an awacho ga gino sani wan e dwe mar 8 wachiko Disemba kionge budget tigi joma in go luongo welo kionge budget don't invite people to ka budget ni tin luong jomoro amora gi bajedi iluongo jower 80 to in gi budget mar jower 3 why kiluongo 3 minyalo comfortably appreciate and posta maybe idwa rieda ji 18 why to gibi gite ogibi to no moko nitie meyudo ka gibiro gi 18 go kata ka in kata 20 jower 20 joala 18 ashas protocol dongi neno idwa chwanyo ji luonga ji matin to matin gi deal go maber appreciate them well take good care of them well ginind maber gichiem maber ka ng'ato tiyo ne Nyasaye let them enjoy the fruits of their labor
Jolos Owuok chokruok. kanyo to chal Luongo ng'ama jower owuok e- apar. owuok e chandruok to wuok ochalo ng'ama owuok e chandruok to wuok owuok e wach Nyasaye. Gine ma gimiyo koro kech jower koro ok trust gi. Yeah. Koro kapok abiro watiekre. Amen. Kaito ayman koro niyo jower wakora, jower ohero pesa. And it applies to even jotich Nyasaye ma joyalo. Yes. Kiluongo jayalo, treat them well. Yeah. Iluongo Roda, iluongo Ken, iluongo Brother Bernard, iluongo Reverend Tobado, iluongo ji 89 to bajedi to twis koka isiko mania gisiko ni wada gi madanga miyo onge nitie Joyce hapa ni koro kwa tieko Joyce nyalo nyisowa mana kaka iyudo wendege to gi umose jomoko matin donge aya wendena ni e YouTube imanyo Joyce Nyabwana an e Facebook e TikTok atiyo gi nying mar Joyce Nyabwana kidhi kanyo Nyasaye omiyi ng'wono miya support subscribe like share Nyasaye mondo ogwedhu. Amen. Ka in kod ote moro midwa nyiso ji kapok imoso jomoko matin? Ote madwa na awach ne ji en ni piny ma wantie ni ng'ato ka ng'ato Nyasaye oketo ni ng'wono ne ma en mong'e kaka opango ne dhano. Koro chunyi nyalo neno ng'ato e kiwango moro ma chunyi kale to kare nitie ka Nyasaye to ni kode gi dwaro. Omiyo kiki chunyi cha ng'ato kata ka pod otin kata ka en inene mana ka pod ok en gi gimoro minyalo ne. Era jite miya jite luor nikech ikia ni ng'ama kawuono chayo no ki Nyasaye no kete kanye. Neno dier. Mane ote madwaro nawe nego ji. Adwaro ni mondo amosie ji. Mokwongo wachak gi wuon parwa Charles Jonjo. Agone erokamano kuom ng'wono kod support motimo na mondo mi achop kaeki gi hera mare. Amoso dawa kod kwarwa Nelson Nyamwanga to gi dawa bende Nyojwaya to gi kayuocha duto Nyasaye mondo ogwedhu wede kod osiepe. Eka nitie Pastor Sam ma en nerwa. Nyasaye ogwedhi kama entie nikech isebedo ga kisira ga kinde ka kinde. Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi na mamwa Peres Atino Manyaro Dodo. Debed ni ok ng'wono ma Nyasaye nodonjo ga iye. To de kura onge nikech ene mano konya ka ting'o tola dhi dera. To nojiwa gi wach Nyasaye. Miyo kawuono pod antiere kendo atiyo tich Nyasaye. Amoso waywa ma onyuol gi bapowa modong' achiel be mano orwaka e od yie. Iluongo ni Min Meli Chiramugi. Nyasaye mondo ogwedhu. Nyoro ne ane chokruok e pastorate mar Meruya pastorate Jomaranatha. Eruru kamano kuom nuyiena mondo mi awe chokruogu abi e studio kaeki. Nyasaye mondo ogwedhi ji duto. Amoso Roda kod Ben. Nyasaye mondo ogwedhu jowete. Amen. Erokamano ahinya Joyce kuom bedo kodwa ka odiochieng' ma kawuono kidok Nyasaye mondo mi otelni. Amen. Kendo ibed tiyo tije yo makare. Oritiru masani warada Jumapili machielo chendo mar Injili kali lungane Roda Nyarko kitmo erokamano mathoth kuom bedo kodwa ka odiochieng' ma kawuono ne. Amen. Erokamano kuom bedo kodwa e chenro ni mar Injili kalo nyaka juma manyien. Nyasaye mondo ogwedhu nyinga meno tiende. Amen. Madongo